Tudri kodwa namba mar ote machuok en 23600. Ka ok kamano bende yudowa e mbui mopogore mag oganda kaka Ramogi TV machiegni. Nyinga Simfros Okinda, jaloko marwa en Wilson Ochuka. Ka wachako en ni doho maduong' mogik othicho oko dwaro mar mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua mar geng'o mondo bura mar thiche oko e apisi kik dhi godo nyime. Dohono oyango ni oonge kod oteku mar thicho oko bura mane oseng'adi kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' ma kamano koro nyiso ni bura mar thicho oko mane en jalup jatend piny Rigathi Gachagua e apisi koro ibi winji kendo ng'adi kod jang'ad kata jong'ad bura adek e doho maduong' e pacho ka. Sharon Ong'awo nigi ler mathoth. En bura mane ochungi kaluwore gi ng'ur mane ochwal kod mana en jalup jatend piny Rigathi Gachagua bang' tero ywak mare mondo ochung bura mar thicho mare mane owinjore ne tim kod doho maduong' ma pacho kae. Okang' ma kamano ne obiro tok bura mar thicho oko Gachagua ne ochwal e nyim od bura maduong' ma pacho kae kod jaod bura ma Kibwezi West Mwingi Mutuse kendo ne okadhe kod jood bura 281 kapok nochwale e od bura mar Senate. Thicho mane omiyo orwak Kithure Kindiki e apis jalup jatend piny e pacho kae. E bura mane ong'ad kawuono kod jong'ad bura abich mag doho maduong' mogik kotelnegi kod ogai mar doho Martha Koome kod jong'ad bura mamoko moriwo jalup ogai mar doho Philomena Mwilu, Justice Moking Wanjala, Njoki Ndung'u kaachiel gi Isaac Lenaola. Jong'ad burago oyango gi dwol achiel ni doho mogik nyalo mana chungo kata choro nyime ng'eto mar doho mar apil kopogore gi ng'eto ma ochiw kod doho maduong'. Okang' ma kama koro nyiso ni bura mar thicho oko Gachagua koro ibiro duok e doho maduong' kama jong'ad bura adek mag dohono kotelnegi kod Justice Eric Ogola kod jowetene moriwo Anthony Mrima gi Frida Mugambi biro yalo burano. Ka motelo Gachagua owuon ne ok dwar mondo burano oyal kod jong'ad burago, gima omiyo ni ne oringo e doho maduong' mogik mondo ogeng' dwaro ma kamano. Gachagua ne othich oko e apis e dwe mar apar mar higa mar 2024 kaluwore gi ng'eto mar od bura mar Senate mondo thiche oko e apis. Insults the jury deserves no mercy from the jury. His Excellency Rigathi Gachagua has insulted you before Kenyans. I urge you, I urge you to rise up to the occasion. Dwaro mar thicho oko Gachagua ne omiyo buche mathoth omienjo mar chungo thicho mare. Mokwongo penjo ne openji gimomiyo gai mar doho ne ok ogolo chik mondo jong'ad bura mag doho maduong' owinj burano ka okang' ma kamano ne okaw mana gi jalup ogai mar doho Philomena Mwilu. Ywak ma kamano nochwal e doho mar apil kama bang'e bura ma kamano noduogo chungi kod dohono ka giyango ni ogai mar doho kende ema chik oyiene mar chiko jong'ad bura mondo ochak chenro mar winjo kendo yalo bura. Kaluwore gi ng'etono, od bura maduong' ma pacho kae noringo e doho maduong' mogik mar kwedo ng'eto mar doho mar apil. E kindeno, Gachagua bende ne ochako tero ywak mare e dohono ka opingo dwaro mane okaw kod od bura maduong' kodwaro mondo buche wit oko kendo kik yal kod doho maduong'. E bura mane ong'ad kawuono, buchego duto ne othich oko, manyiso ni bura ma kamano biro dhi nyime kendo ibiro yale e doho maduong' ma pacho kae. Sharon Ong'aw, Ramogi TV. Jatend piny William Ruto osingo mar neno ni jogo mane dolala kod hinyruoge mopogore.